Kar thieth maduong' ma Kenyatta ikorene timo bero ne lenda wang nyathi ma jahigni 7, bero ma oyang kaka craniofacial reconstruction. Nyathino ma nyinge Ian Baraka ne ochiel kod magina dalagi mani Meru e monj mane otim kod jonjore magin jokuoge mag jamni. Riwruok makelo kanyakla lakteche kod jolony mawuok e piny Belgium oseyudo leke ma ochuogi, fundi mag lemb kaachiel gi ma ichano chomne Baraka mondo duok lenda wang'e kare higa achiel bang' monjno. Judith Omondi miyo waler e wi chenroni. Ne en monj e lwet jomaundu ma hawo higa achiel ma okalo, monj mane oweyo rawera ma jahigni 6 Ian Baraka kod lenda wang' ma omukore, yare dhok nyaka e lekege, kendo ne oweye ma ok onyal chiemo kata yweyo. Alipigwa na risasi December 2023, ilikuwa date 23. Nikakuta tu ameenda usi. Alipigwa saa 11 ya jioni. Walikuwa na soso yake na yeye. When he came to us, we had to put a feeding tube through his mouth to allow him to feed because he had no oral functions. All the tissues on his face were completely open. And we had to do some significant soft tissue reconstruction to bring him to the stage that he is now. Ian ne ochako yudo thieth kar thieth maduong' ma Kenyatta ma higa achiel ma okalo, kanyaka sani bero mane otimne ma okwongo osechango kendo koro owinjo chak wuotho mar bero machielo, craniofacial reconstruction, mabiro duoko ne lekene kaachiel gi dhoge mar risasi ne oyiecho oko. Bero mar loko lela wang' Baraka owinjo timre tarik 25 dweni, kendo ka idhi chomne fuonnigi ma osekel ka owuok e pinje ma oko kendo losi rang'iny mamalo bang' pimo Baraka. Kata kamano, olosini ma idhi ketne Baraka ibiro bed ka iloko kaluwore gi kaka Baraka dongo. The patient-specific implants, and they are 2-piece. So what you see in gray here is simply a guide so that when they are being positioned, they're positioned precisely because they must fit and allow the teeth to function well. This is a bit larger than the defect. Essentially, this is made of silicone, and it allows that we keep changing as the boy grows. They cannot be able to use tissues right now to close him up. That will restrict growth. This will allow him to grow until at the point where growth ceases, then they can come in and harvest now tissues from his body. En lony ma lakteche ma Kenya puoyo ni ok dhi mana loko lenda wang' Baraka, to dhi keto thieth ma Kenya ingas mamalo e pinje duto. We have planned to do more definitive surgery when he's at least 18 years old. That means his bones will have completed their growth. To get this equipment, it hasn't been paid for even. In fact, the donor in Europe wanted it, the boy to be taken to Europe. But the doctors here said, no, we want to do it here. Because if it is research, if it is ownership, we do it here. It's homemade, home problem, home solutions. Kochopo giko dweni, wabiro kelo ni sigana machielo mar nyiso kaka bero ni obedo. Judith Omondi, Ramogi TV.